Agoko ne Nyasaye maduong' erokamano moloso thuolo sani mondo wuoye wachne mondiki. Kaka ing'eya pile, nyinga en Bishop Samuel Maroche, wudo gola jasembo Kanyakala. Ang'amo war ma Yesu Kristo oluoko chunye kod rembe owuon. Thuolo oloso mondo wawuoye kodi wach matin ka jiwi kata medi chir mondo ing'e ni lweny migoyo ok mari. Chunya ochi matir mondo asomni muma kuwuok e wuok 14:14. Ai katiko kanyo tabiro dhie wuok 14:19. We wachaki kik wachaki 14, wachaki 10 malo eka wachopi 14. Ondik niya, kane Farao ochopo machiegni gi jo-Israel, noting'o wang'gi moneno ka jo-Misri lawogi machiegni. Mine giluor ahinya kendo ne giywak ni Ruoth Nyasaye. Ne giwacho ni Musa niya, donge liete ni Misri, ang'o momiyo ni kelowa oko e thim ka mondo wathoe? Koro ne gima isetimo kuom golowa Misri. Donge ne wanyisi kapok wawuok Misri ni gima kama biro timore? Ne wakweri ni mondo iwewa wati ni jo-Misri. Donge obedo maber ka wan wasumbini moloyo tho e thim ka? Musa nodwokogi niya, kik uluor, chung'uru motegno mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuono, nimar jo-Misri munenogi ok nunegi kendo. Ruoth Nyasaye biro kedonu, omiyo un ling'uru aling'a. Kadhi 19 to wacho niya, malaika mar Ruoth Nyasaye mane otelo e nyim oganda jolweny mag Israel noa modok e ng'egi. Siro mar bor polo bende noa e nyimgi me odok mi odok mochung' ka ng'egi, kapogo kind jolweny mag Misri gi jolweny mag Israel. Bor polo no kelo mudho kendo mi piny noyuso piyo piyo, kendo oganda moro ne ok osudo machiegni gi wadgi otieno no duto. Adwoko ne Nyasaye maduong' erokamano kuom thuolo mochiwo sani mondo awuoye kodi wach manotimre e piny Misri. Ing'eyo ni jo-Israel nodak e piny Misri kuom higni 430 ka gin e bwo twech Farao. Ne gin joma tiyo kaka wasumbini. Misumba en ng'ama tiyo. Wan gi misumba tieng' didek. Wan gi misumba ma ok okendo. Wan gi misumba moket matiyo tich mar chalo mar pagas to ok chule, otiyo matek to ok chule. Chiemo mochiemo cha kende mokwano to be onyalo chamo gima ok omiye. Ai misumba machielo en ng'ama ochiwre ni tiyo ni ng'ato, koro gimichule to ng'ane mohero chule. Mano be pod iluongo ni misumba. Koro jo-Israel to ne gin wasumbini matiyo ma gimomiyo chamo ne mokwano. Ne ok odewogi, kendo kata piny Misri kanyo weche mag thieth ne ok giyienegi mondo gidonje mang'eny. Osiptande e kindeno ne ok oyienegi mondo gidhi kuondego, to Nyasachgi nosiko mana ka changogi kamano. Mon onge manitere maternity, kendo ndike muma ni mon jo-Ibrania ne nyuola nyuola ma kata muoch ok okayo. Ng'iso ni Nyasaye ne en kodgi e kinde duto. Ne Nyasaye oneno chandruogno kuom higni mang'eny, higni 430, to nochuno mondo odwar ng'ato, nikech ruoth ok onyal biro kendi owuon mito ogolo jogo. Kindene mar biro kamano ne pok oromo. Ne chuno ni nyaka oti magi dhano. To yudo Musa ma wuod Amram ma min giluongo ni Yukabeth kodhi tiyo tich moro mar kwath e piny jo-Midian gi ng'at miluongo ni Jethro. Osetiyo kuno higni 40 to oneno ka gima koro nyaka kendo nyar Jethro miluongo ni Zipora. Odak go kanyo kaka e dalano. To Nyasaye nokelo wach ne ka enie kwath, ka bungu wang' to gimoro wuoyo e bungu kuno ka duol. To wacho ni Musa, gonya wuochino nikech kamichung'e no ler. Nitie ujumbe madwa miyi. Ichung' kama Nyasaye nitie. Gony wuoche. Tie gonyo wuoche no tiende niya,
Musa nowuok e piny Misri kani gi tora mar remo manonego ja Misri mo iko. Koro ne ok en ng'ama long'o. Apako Nyasaye maduong'. Koro kane osedak kamano, mawacho biro ne, nochuno mothago Nyasaye gi wach kabisa kanyi ng'eyo. Manodhi e piny Misri morado gi wuod Farao mokwongo, mane wuod Farao mar ariyo. Orado kod wuoyini ka chunye ger. Kendo ne ing'eyo maler ni ka kinde ma Farao maduong' cha ne nitie, to jalni ne chalo ka gima laro gi Musa, telo mar od ruoth, telo mar palace, telo michame gik mabeyo e od ruoth kanyo. No chalo ka gima oneno ni Musa dhi mae nyaka bedo jatend jolweny. Koro no chalo ka gima okelo sigu e kinde gi Musa, ma nyaka Musa noringo modhi e thim. To ka Musa oduogo, to yudo ka en ema en e loch. Musa nochopo palace moko ni kijana no ni winja, ora gi ruodh Israel, ruodh jo-Ibrania, Nyasaye manitie, Nyasach kwerewa, Nyasach Ibrahim kwara, ni jo gegi osethagre kuom ndalo mang'eny, wegi gidhiyo. To mano nobedo matek ni kijana no mochalo mne ka gima ng'ano wacho weche ma ok owinji. To nikech Musa nodhi gi duol ma Nyasaye nowacho nego ni an abed kodi, Musa nochako timo onni madongo e piny Misri, motimo ma dakika mogik to remo mar dhano, wuod Farao manoninde bade mokaw moiki. Eka wuoyini noyie ni Musa ni koro kaw jogi mondo idhiyo, duong' odog ni Yesu ma ja-Nazareth. Adiera nochokogi ji mang'eny madhi 600,000. Nowuok kodgi dier otieno ka piny oling', ka onge ng'ama wuoyo. Kati bendi ng'eyo gweng'u kanyo, sa 6 otieno ka ng'ato rado kodi, to nyaka par ni jajuok kata in gi timbe maundu. 6 tek yudo ng'ato ka wuothe ndara, mbak mana ng'ama nigi liel ma samoro liel otimna ne to koro dhi e liendno, inyalo yudo sa 6. Nyasaye nogolo Musa gi badi wuon, ma Musa ogolo jo-Misri ma gichako wuoth gidhi. Sama ne gidhi, kapok gichopo mondo gikal nam, to giyudo nam maduong', Ocean, ma lenie iye machalo nyangumi gi nyang' kod rao. Ne nam maduong' molo ma wan go ka ming'eyo mag Lake Victoria, macha ne duong'. To ka Farao gi joka kacha, jo-Israel ne penjre chunygi, nam maduong' ni wadhi kalo nadi? Musa gol ti golo wa. To sama ne giwuok kamano, ne gigo wang'gi chien, to gineno buru maduong' ma farese mag lweny mag Farao lao gigo ne pek. Mono chako ywak gi nyithinde butgi, ne gichako ywak ka gichimo Musa tir. Gipenjo na penji wuod dhako, wuod Yukabeth, ni golo wanang'o? Donge ka en tho, to kata Misri kucho nitie liete, kaburini mike jomotho, ikelo wanang'o mondo watho e bungu ka? Musa duokwa sani. Ne igi owang', chuo ne igi owang' kod mon, gi nyithindo be igi owang', ne pek. To nikech Musa nong'e Nyasaye manoore, manowacho ni an abed kodi, ne ok odok chien. Nodwaro duoko koa kuom wuoro, nodwaro duoko koa kuom Nyasaye Elohim, noyudo duoko koa kuom Nyasaye Jire, noyudo duoko koa kuom Nyasaye Nisi. Apako Nyasaye maduong', apako thuon mar lweny, apako Yesu simba ma dhood Juda ma nyakwar Jesse, apako jal ma humbe nitie, apako jal ma wang'o go thole, apako jal ma dunde duong' ka dunde aora, apako jal ma ok inyal pondo ne. Nokone Musa ni Musa, ang'o miting'e lweti? Bing'e jal miting'o no, bing'e ludh no. Aseloke gir tichna, siem kode nam. Musa nosiemo nam jolweny, ma pi nopogre ariyo, ma lo nodoko motwo. Nitie wach madwa ni wachi ni kabuni winji, gini ne ok otimre bang' 1 hour.
ondike muma kanyo kisomo kidhi notimre otieno tulu ne ok yot gini notimre seche mang'eny nyaka piny odwaru Nyasaye maduong' koseneno ka wasik Israel osetimo gi tira dho nam ondiki ni noloko chuny Farao bedo matek ma iye owang' ich wang' mar Farao gi action mane Farao dhi timo ne dhi miyo nying Nyasaye yudo duong' apako misinga mar lweny. Winji malaika manotelo mbele jo Israel nodok chien bor polo mane ng'iso gi yo to ng'iso gi ler nodok ye tokgi mopogo kind jo Israel gi jo Misiri apako ruoth lweny manyalo kelo tekone mapogo kindi gi wasiki Nyasaye no pogo kindgi makoro jo Misiri kata ringo gi faras ok chop kuom jo Israel. Adwani winjo ono no gin gi paro ne gidhi to gi chop kuom jo Israel. Malaika mar Nyasaye gi bor polo no pogo kindgi ki ng'ama kare mowar mawinjo duonda jo wasiki kata giringo matek gi farese mag juok kata giringo matek gi farese makelo tuo kata giringo matek gi farese makelo ran ni nyithindi jo wasiki go kata giringo matek gi farese mag siboi gi sunga mag mailo gi pesa ni kata giringo matek kagi biru iri tapako Yesu malaika ni ekinu kodgi ok gini juki awacho ni gibiro ringo matek to gini magidhi rumo dakika matin. Yesu ja Nazareth kapok Musa okone mogo nam morieyo bade nam Nyasaye no kelo yamo mowuok e piny ugwe en kuma chieng' wuoke apako Yesu to sama yamo notuk matek nyaka piny odwaru kabaro nam loso yo kama yonge kata sama wueni kibinjo bat ma wueni Jehova osekelo yamo madwa loso yo kama yonge kata nyoto se yani ionge rieko ifuo ionge future ineni kangamorang kangamorem kendo fuo kangamodhier ionge laini ionge yo yamo se chaki ose kudo yamo dwa loso yo enam mapek winjie chuodho onge kanyo mabiro mako tiendi onge nyang onge ra onge rech bag nyangumi onge gima biro buogi onge biro chimo tir kachuodho tuo kawasigului to Nyasachwa ma jochul kuor ondike muma ni nam no imo gi geche gi te Nyasaye okuongo weyogi gidonje inam kagilao jo Israel to nikech joka ne jo Nyasaye mar wuothie mogolo teko mar polo no pogo kind jo Israel
makata joka ba asere negi gichoko kata negi batong tong negi ke korwasi wasi ki kato seluaro usiapna usedino ni di pakare kunde bagi bagi kongo ni mata watieko di sego jogo kitero kajuoga marano dalani wasi kugosi boy giwacho ni kati puonjo nyithindo gidhirano kati puro puotheni mago gidhikao giseluori onge kaminyalo luwo gibuo gi pile gi gik motho irado gi gwen molony to we irado gi tong molos kondagla otieno gi yoro majin ni nyithindi minyuolo giluori atundo gituoti iongeyo awuoyo sani Jehova Nyasaye osetugo yamo mowuok e piny ugwe dwa loso yo kamipenyogo dwa loso ndara ibiro kalo kawachiki ok ne ondiki niya e kind jo-Israel kod jo-Misri malaika nopogo kindgi we wachnie Musa ma wuod dhako Yukabeth ukonigi ni we wachunu e ngero moro Nyasaye malamo manorado koda media Nyasaye Isaac kod Ibrahim Nyasaye no Nyasaye Jacobo kod Joseph kwarwa Nyasaye no biro tieko wachikwagi jwasigu mineno biro gi farese ran gi ndulume mabiro gi farese chandruok motimo dalani maringo matek kaka faras Nyasaye no oseoro malaika mochunge kindi kod chandruogno okeno chop kuomi kiye kuom Yesu ma Nazaret mwayalo sanini adwani winja ng'amowar kata orbilo e kor lwasi ok chop kuome nikech ogeng'e gi mach mar bol polo ogeng'e gi malaika awachnie Nyasaye ni nitie kit lweny ma ok wanyalo gi ringruok kod remo okod ling'ura ling'a nyikwa Ibrahim kikuywagi nyikwa Jakobo beduru mos wasigu muneno kabiro maringo matekgi okunu chakunegi kendo abiro tieko gi alela mondo nyinga yud duong' sama Nyasaye dil kod wasiki nyinga yudo duong' ajuoke opango laini kamitie ang'eno tek yowuoyi kod mon omo ya Tanzania Uganda Simbawenga Pemba Makueni Machakos Alego Giomo Busia Giomo mondo migi go promotion ginego go jie kambi higa ka higa nyakuik ng'ato chunyi osegore be adhi tobwa king'iyo koni janeke muchiemogo king'iyo mbeleni janeke mutiyogo kiuruo udhi dala janeke ba ungeyo motweris makapoko chiemo
to nyaka ol bile chiemo kamitie ilawi pile gik moko lal elweti mang'iewo kata e odi gigo lal kata ing'iewo kom ok tiek dweche adek kapok owang' in emikwali e landi or sasia mar diere e odi jochiendego oluori ipenjori abiro timo ang'o ka gimoro lal e landi kothi minyuolo ema ji wacho nokwalo apenji mama joasigugo gisedino ni kaka nam nodino ni jo-Israel we ywak sibuor ma dhod Juda nyakwar Jesse nyakwar Jakobo nyakwar Obed jal ma lwete otimo nyinyo osiep Lazaro ja-Bethania injili no biro chung'i e kiao biro chung'i e kindi ganyuolani biro chung'i e kindi gosiepe maricho biro chung'i e kindi gi jomitiyo gogo wedeo we ywak sibuor ma dhod Juda oselocho apako Yesu apako thuon apako jal manitie apako singruok apako Yesu jaromo mar Pasaka jal ma piny oluoro wasigu mag jo Misri oluoro jal ma wuoyo kuome ni negi paro ni Musa dhi gi Nyasach kalongolongo Nyasach tugo negi wuoro ka ringre jogi towie nam reche machamo gi nyang' modak kuno ka jo-Israel jo-Nyasaye ruoth pod kuologi ka gidhiyo ajabo kalo kodgi nam makwar osiepna we awachnie kawuono nam mikalo no to pek otimo yamo otimo lweny en nam mogingre mapek e dalani oting'o le modich gi nyithindi to odich gi ngimani kati puonjogi iwinjo ka paro wuoyo ni be gidhi somo peso lal e lwetigi gidhi somo adiera we awachni kuom Nyasaye duto te nyalore kati neno wasigugo biro matek gitamie nindo gitamie kwe gitamie chiemo Yesu ja Nazareth biro losoyo kama yonge idhi neno sima ma dhod Juda no samo kuombo nam biro barre diere ibiro kalo kama otuo biro neno ng'wono mar pesa lweti kata gedo tami en nam maduong' mineno mbeleni otami oro yamo setugi kowuok e piny mar ugwe osekudho otieno mangima ibiro bar nam no ibiro kalo majine ka od mareba migero dala ibiro kalo majine ka nyithindi ogi nyaka university kati onge pesa ibiro neno ka Nyasaye kelo kwe mapek ibiro neno nyalo kod duong' mar Nyasaye gi lochne kochung' e kindi gi wasiki weluorogi osiepna lweny ok en mari lweny mar wuorng'o otiyo to aling'a mama moro wero notiyo to aling'a Yesu biro tiyo ni osiepna kata ging'eny in ng'ata achiel nonyuoli wuoyi achiel e dalau to wasiki to ng'eny kati dhi kulo gintie kati dhi chiro gintie kati ng'wete puothi gintie kati puro gintie wasiki oluori oketi diere nam pek nyaka nidhi tedo nam no pok ong'weli e mbeleni nyaka niyud tich nam no pok ong'weli e mbeleni samoro isomo in gi digri 4 digri gi onge tiendgi
gidong ka gikwame kalatas iketo ge file kalatese marochere oseduogo mobedo mambulu isemulogi mamoko kotho segoyo moseyie idong tine nyalo tiyo tich mora mora kato luongi ni dhi luok guok tiwuok awuoka gi digri 4 go kato luongi ni dhi timane idhi chok minyaga ini dhi adhiya kech koro tami pinyo yanyi dongi ng'eni mano nam maduong' tema yalo sani ni Yesu ja Nazareth osetugo yamo mowuok yo ugwe kochimo kanyo tir kamineno tami kalono kawuni dwa kale adwa ni siema TV tir awinjo konega lamni kaka Musa norie bade ng'wono no aneno ka Ruoth osekete lweta osekete dhoga be biari alweti kochimo TV sani idwa kalo namno kata wasiguni e toki ok nigi chop kumi nikech malaika mar Nyasaye osepogo kindu kode. Yesu ja Nazareth aduogo ni erokamano sani Nyasaye maduong' mar yuoro mama moting'o lwete no dichuo moting'o lwete gi jana kod nyako no nam maduong' ni mbele de to wasike ochiegni chopo kuome. Nyasaye geng' wasike tame lweny Nyasaye kedne iluongi ni jakedo maber iwacho ni ok niwe wasika ok niwe wasikwa mondo chopwa kogi Nyasaye giwuok bono gitiek ngima kijana no gitiek ngima mama no Nyasaye chung'e kiao makwa sigu sani nyingi Yesu ja Nazareth ketgi piny magi silar Nyasaye magi dirago kawuono ni Yesu wejo Israel wejogi malami owach ni Ruoth nyaka wasigu go oyie ni Nyasaye maduong' mar yuoro alami ni chiega matli na peyo kama entie iriena badi kum dhako no gi nyithindo iparna mama Nyasembo Evelyn Tieno manya Asembo wera kayalo wach Nyasaye piny Kibiraka parna Polo Gembo manya kwara Tieno Nyasaye parna jotichni mochungi wachni power Nyasaye Kenya mangima parna joma lemo the finished work at Calvary chung kod gi Nyasaye chung na gi Lolwe TV chung na gi jolweny Nyasaye mochungi wachni ang'eyo ni gikale chandruok to ka intie tibiro loyo nigi Nyasaye parna minwa dala hele do bino nyalang'o alami Ruoth kang'eyo ni badi serieyo duong' kod pak gi loch gi teko odogni nyaka chieng' Nyasaye erokamano nikech isetimo e nying Yesu Kristo Ruodhwa amen. Kidwaro mondo igochna mondo wawinjre kata mondo wawuo to mae namba na 07 400 87 57 5 anuoyo 07 400 87 57 5 kigo namba no tiyuda gisani ayalo wach Nyasaye Kibira kamino no Olympic chop kanyo mondo kawi bi walem Nyasaye madigwedhi shalom shalom shalom.